En tarik aboro dwe mar aboro higa mar 2026 nyisa ni atero tarik mbele kata kamano ne korango jong'ado chenro ni mar migago odiochieng' ma kawuono ka geno ni odiochiengi dhi e yorno makare. Wan kod weche ma oikoni odiochieng'ni ma kawuono ka bende wabiro wuotho e gwenge mopogore opogore kata mago makaluo mondo warang ni to jopiny winjo nade kotenore gi dongruok ma itimo e kor gwenge mopogore opogore kaachiel gi ywak ma bende jopiny kalie kinde ka kinde. Magi duto wakiro ni chenro ni mar migago, to mokwongo magi weche momiyo pek. Kuonde luoko mula ma itiye gi kwiri mag mercury maketo ngima oganda kamarach. Aurani osechando kuom muda mang'eny make mokwongo osekethre kuom higni mang'eny nyaka ne lose ohinyowa kech samoro in gi jatuo gotieno ok nyalo yoni koro churi ni luoro makocha. Jogweng' ma ojola e kar chung' od bura ma Alego Usonga obago ng'anyo ka ywak e wi rach mar olalo matudo gweng' ma Kogelo kod Ojalo. Jodak e gweng' ma Atemo e Kojwach e kaunti ma Homa Bay seyo sirikal kuom keto gi tenge e chenro mar keyo pi mane ochaki e gweng'no. Inyalo tudri kodwa e namba mar 23600 marwa Ramogi TV KE @James Opondo Senior. Bende wantiere achiel kachiel kokalo e mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Jaod bura ma Mkureni John Kagusha ochwalie doho ma Milimani kawuono kama odonjne gi ketho mar kiro weche moko manyalo kelo athuya e kind oganda e kinde manyo yuoro e romo moro e alwora mar God Kenya. Chieng' ngeso jamak bura oyango ni wechego keto arita mar piny Kenya kamarach kendo keto ngima oganda ma oksir kit siasa mar joket sirikal tesre kamarach. Owinjore kaka burano dhi nyime gi sani. Of the Bill of Rights, a court shall. The Constitution does not define the jurisdiction of the court. It merely provides the court shall. And for the court for these purposes therefore means even this particular court established under this Constitution. And you are told, Your Honor, when applying the Bill of Rights, and again the law, the article provides the word applying, not interpreting. In applying the Bill of Rights, a court of law shall develop the law to the extent that it does not give effect to the rights or fundamental freedoms. So when you're applying this provision, Your Honor, even upon the basis upon which this prosecution was mounted, you are invited to apply the law and see whether there was compliance. If therefore there was no compliance with the law and it is so dictated that there must be a compliance, the question therefore would be, if the garbage in, or is it garbage out? If we have put in garbage, can we get any good end results at the fullness of time? Your Honor, you might want to look at that charge sheet that has been brought before you. You are told that our client ought to take plea for offensive conduct conducive to the breach of peace. And the conduct is as a consequence of his utterance. And you are told, Your Honor, that there was an interpreter who has interpreted the language from Kikuyu language to English language. Your Honor, we need to look at that propriety of the interpretation itself. And why is it important, Your Honor, before I come to that? Is because Article 50, Clause 2, invites you, Your Honor, Clause 2, Paragraph B, provides that every accused person has a right to a fair trial, which includes the right to be informed of the charge with sufficient details to answer to it. The place where you find the information of a charge is in the particulars of the charge.
Therefore, the particulars of the charge must be able to communicate in a manner that the accused person understands the charges that he faces. And Your Honor, granted the fact that we have only 2 languages in this country, English and Kiswahili, the interpretation must conform and must inform the accused person of the particulars and the ingredients of the charge. Ka wadhi nyime ni jatend piny Kenya William Ruto oyango ni piny owacho dhi chako chenro mar chiwo chudo mabalang' mar shillings 3,000 dwe ka dwe ne jodongo gwenge pacho kama ngima, ka bende osingo ne jodongo gwengo ni sirikal biro ndiko gi okumba mar thieth mar SHA gi familia magi. Ewi mano, jatend piny osingo ni ibiro ng'iewnegi simb ong'we yamo ng'ato ka ng'ato mabiro konyogi e tayo chenro mag kor gwenge. Owacho magi e kinde manobago romo gi jodongo maromo 10,000 e kar jot mare, ka thuolo no bende ne otigodo mar goyo debe ne jatend piny yiero mabiro. Na tumepata pesa tayari kwa first quarter ya mwaka huu. Village assistant chiefs watapata pesa, AIE yao inatoka from 15,000 a quarter to 30,000, na ile ya chief inatoka 30,000 to 50,000, Your Excellency. Tukitoka hapa sasa, tutaanza training program ya all the village elders kwa digital literacy. Sasa mimi nawaomba uchaguzi wa 2027 tuondoe kasumba ya petition. Kule mashinani, kwa sababu petition inaleta uhasama mwingi, tuhakikishe tunapembeleza watu wapigaji kura, kwa sababu tunataka ili Kenya ichukue ile hatua kubwa. Tunataka kabisa ushindi ambao Mheshimiwa William Ruto atapata raundi hii bila petition. Village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. Bwana Mbadi, uende sasa utafute pesa katika budget ambayo tutatengeneza mwezi wa 11, 12, tuwawekee hawa watu pesa walipiwe SHA. Kila village elder, yeye, mke wake ama bibi yake ama bwana yake na watoto wao wawekwe katika mpango ya SHA. Sasa pia muwaongezee pesa kidogo kwa budget, kila mmoja wao tumnunulie simu ile ya sawasawa. Mumeniambia ya kwamba mnataka simu ambayo mnaweza kupiga picha mambo ikiendelea vizuri, mnatuma mpaka na picha. Kama kuna watu wanasumbua wengine na disco matanga, napiga picha. Disco matanga kanyo hapa ni jatend piny onyono kok jok moko. Ka wadhi nyime ni jakom mar ODM Gladys Wanga olero ni ODM okawo okang' mar siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto kaluwore kod kit telo mar Ruto kamorwake ji duto ei sirikal mare maonge kweda mar dhoudi. Wanga olero ni Ruto osetero dongruoge e kuonde duto mathurka maonge dewo wang' kata matin. Bende osiemo jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua konyise ni owego kore
tok loch mane DCP oyudo Olkalau koyango ni gin kaka jogo mantiere sirikan manyonda giketo ikruok makare ne yiero ma higa 2027. The party have made a very firm decision and very conscious to be in the broad-based government. And it is because President William Ruto has made a decision that many people thought could not happen. Many people felt that the house of Kenya, the house called Kenya, some people must be outside for some people to be inside. But the President William Ruto and the broad-based government have made a decision that this house called Kenya is enough for everybody, and everybody can stay inside that house, and every part of this country can receive development. Na mimi nataka niambie Gachagua, wacha kiburi. Hii kiti moja umeshinda ya Olkalau inafanya uwe na kiburi. Lakini mimi nikuambie sisi kama broad-based tumeshinda viti 9. Kuanzia Magarini, Mbere, Kasipul, Malava, huko Garissa, huko Ugunja, kila mahali tumeshinda viti 9. Wewe umeshinda kiti moja na atulali. Wacha nikuambie, wacha kiburi, game ni 90. Wale jamii ambao unafikiria ni wadogo, sisi tunajipanga. Yawoi moko abich kamotingo yawoi ariyo manie grade mara par gweng ma Kobuya Irangwe e county ma Homa Bay omaki ka itudo gi ketho mar nywako ne nyako ma jahigni 16 kendo rocho ratiche e yor bembo. Jalup ruoth ma Gongo Edith Opar olero masira no ka oyango ne nyako no ma ja klas 11 ne oromo gi monjno e kinde mane oko osiepne moro e dala gi kendo ma ne kanyo emane jo maundu kata maundu no omake. Ayudo report from the village elder ni nyathi moro no bedo defiled. Wakao watua ne nyathino notero hospital and then ne report issue no Ndiru police station. Ne watemo kaka jonanga ma ne wamako nyithindo manotimo ne kamano. Ne gin yawuoyi 5 bende mana nyithindo gitindo tindo. Ariyo ni grade 10. Nyathi ma nyako mano bedo defiled ne form 3. Ne gichalo gima nyithindo gi no pango wechegi. Nyithindo ma yawuoyi gi chal ni no pango. To gin bende mana nyithindo mar related, ok gin nyithindo mabor ahinya. Nyathi ma nyako ni yes, nyathi ma nyako no nosethiedhi, nobedo confirm ni negi defile ma nyithindo kane wase arrest. Nyithindo go bedo arrested gite. Message manyalo bedo godo, piny obiro marach, jonyuol obedo ne jomotang'. En tim ma leta ahinya kendo akini inyalo time nang'o nikech koro gin nyithindo matindo kendo girocho ratich nyathi matin. Koro mana kaka ruoth wacho no ni jonyuol mondo ong'e nyithindgi kendo migi puonj makare ka gidongo nikech ngima mabiro en ngima ma ibro dagi nyithindo ma pod tindo gi sani. Ka odhi nyime ni jodak e gweng' ma Atemo mayudore e ward ma Kojwache county ma Homa Bay seyo piny owacho kuom keto gitenge e chenro mar KOP mane ogur e gweng'gi kanyo. Kaka lipota mar Omile Center Dhiambo leronwa, jogweng' no wacho ni kata obedo ni chenro no ne osidhi ka imiyo gi singo mar tiyo kode mokwongo, singo makamano pok ochopo e tim kendo nyaka sani pod gitiyo gi pi ma ok ler. Kane giloso gi Ramogi TV, jodak ma Atemo e Kabondo Kasipul e kaunti ma Homa Bay humnono kaka dag pi mane ogur e lopgi e gweng'no wuok kendo kalo kadhi keyo pi e bombe ma Libamba e sama gin giwegi to gichandore ne pi maler gima nyaka sani gikoni miyo gi chuny lit matamre gi nono. Nyaka ne gere no ladha mar pigni wakiani chal nade pok wamodhe be wakiani chumbi diye kata sukari diye kata ene diere wakia. Koro wan kaka jodak matemo wawinjo marach. Ndate kala kochomo Homa Bay, Oyugis, Kindu Bay, ok wanyal modhe. Koro gimomiyo manotimore nwa ok wang'eyo. Dala ma pi nitiere cha gi ka kod duse no. Temi no ka ng'at moduse lope no pok oneno wang' pigno lit nwa mokalo. E kinde ma gigolo ywak ne piny owacho mondo donjre wachno mapiyo, oganda gitielo ni onge mar pi maler ma ginyalo tiyo godo kendo modho miyo gi midhiero e miere, skunde koda ka ute thieth ma alworano.
No kadhe puothe wa kendo yiende wa no go piny rabonde wa no beti gimoro amora bawo no beti no nindo piny te ka waparo ni wadhi yudo pi kendo ne waling mos ka gik moko nindo piny ne ok wang'ur nyaka sani pok waneno faida koro pigni jomo konyo ok wang'eno konyo joma to pigni ok wanya yudo e yo maler wan mwachak wachandore ni pi matong' ni onge pi mane wazunge drill e iye ka dikoro wan matek mogik but pi mane wazunge drill ni en hard water koro pi mwanyalo modho kata mwanyalo luoko go chuno ni nyaka wadwa tuo miya wach piny kachacha bende ginyiso sin margi ewi kaka ne otayore ndiko jotije e dak e pino ka giwacho ni joma ondiki kanyo gin joma wuok e gwenge ma oko gino mopogore kod singo manomigi e kinde gero dag pino. Koro wakwayo sirkal ging'in weyo maber mwanyalo tiyogo mwanyalo yudogo pigni mondo wambe ngima obede maber kaka joma moko. Kuom mano akwayo ni mondo wach pigni mondo ng'inwa go mondo wayude kaka wambe wanyalo modhe. So about the people who are working in there, we find that the individuals who are working there are from other places. Kore yudo ka otek. If they look into that matter, will also enable our people from the surrounding to get job opportunities from there. Kani oloso kodwa e yor simbo ng'we yamo koyango wachno, Tom Nyonje, ma en jatatija mar Homa Wasco, yango ni ng'ikruok matine mani obedo ka gisani giseketo jorak madhi nyime kod tudo odundu mar neno ni jodak malworano oyudo pi makamano. Chenro magigeno tieko kochopo dwe mar 2 higa manyien ka chenro no okoni biro muonyo omenda maromo siling milion 175. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Atemo, County Mahoma Bay. Erokamano jafwambo marwa Millicent Adhiambo gilipodno kaudhi nyime wawuok Atemo e County Mahoma Bay kendo wadhi Migori kama wayudo ni jodak e boma ma Migori ywago medruok mar kuonde luoko kod wang'o mula ka itiyo kod kwiri kaka mar Mercury magiwacho ni osebedo ka keto ngimagi kod ngima jambgi kamara. Jojuma giler mathoth. Kwan ma kuonde ma iluoke mula madino kod dhongere kaka leaching plant kod kuonde ma iwang'e mula osebedo ka medre e kaunti ma Migori moting'o boma ni ma Migori. E location ma Suna Robe sub-county no Masuna West maromo kuonde luok mula beach oseger kama moko bede kore medo ger. Jodak morwa kod gweng moko e kaunti ma Migori wani kuonde luoko mula gi igero makata pachgi koro kaw. Japiny ok kawe gini yom apani nyalo mana wuok kuom sirikal emonego bed ni rido chike mag gigi. Kech ibiro yudo ka samoro ntiere kumitime ma pachu noko kaw kata nonego bed ni watime kama kamae. Yudo ka samoro ng'ato chiewo to chako guro mana kare mar luoko gold. To magi itimo ka samoro yudo ka pach jopiny bende ok okaw. Okawe pach japiny, inipo mane ineno ka igero ot, itimo gigi, onge odiochieng' mosebedi ka ikawe pach jopiny. Kuonde luoko mula gi osebedo ka koro kelo luoro kuom oganda to inya e boma Migori mawacho ni gisekalo midhieche mopogore opogore nikech kwiri moting'o mano mar Mercury ma itiyo godo e luoko mula. Gika nigi chemicals mani ngufu gine malo kabisa. To chemicals gi iyudo ka gibedo directed kuma ok owinjore. Ma wuok kanyo no ok ober ga alwora gi jodak mantiere machiegni kode. Kaka kwachako Migori karka iyudo ka alwora mar town ka kende wan kod gi madhi ang'wen. Everywhere ng'ato sani gera kata dala ne ong'iewo to oloko kar luoko gold. To ok ong'ine to alwora makanyo ji adi modake. Koro ananeno ka joma oninde klas gi en asa sirikal kaka sama ging'ado ne jogi licenses magikawo kuom jogi osuru. Ere kaka gikawo kuom jogi osuru ka jok modak e alwora makanyo to ok ging'iyo chal margi kata ngima margi. Chakruok mar higa ni dhok mar maboro ne owito ngimagi e gwego mag namba e sub-county ma Suna West County ma Migori bang' modho pi ma chinyo nitiere kod kwiri mar Mercury. Chien kucho nineno ka ne wayudo lal mang'eny e dhok mano mudho pige me orure gi chemicals mitiyogo gi gigi. Pige mawuok kanyo gisebedo kata ka ginego ne ji jamni, obed dhiang', obed diel, obed rombo. Jodak ma Migori kawo tele kod pito wuoro wacho ni chilo mawuok e kuonde ma iluoko kod mago ma iwang'e mula ipuko nyaka e aoche gino maketo ngimagi
kamarach mokalo. Wan wasebet gi luore wach liching mineno ni. Sani jogi biro gi chemical mopogore opogore to kuonde mipuke chemical gipuko gi mane aoche. Ok giko kargi magitengo ni koma giaye gi waste kato gipuke mano onge ka. Example ido kata ka samoro koth ochwe ochoko gigi oula odonjo godo e aora kata e nembe kuonde ma watiyogo. Kod ido ka gigi ok ber ahinya gi ngima dhano. Akwayo ni sirikal odonjre wach ni to gwenge kaka mago mag Nyatike nitiere aoche manyaka sano oganda weyo tiyo kod pi nikech ipuke chilo mawuok e kuondego mag luoko mula. Jodak ma Migori seyo piny wacho kuom rem neno ni kuonde luoko mulagi okete kuonde mowinjore mondo kik ngima oganda kaachiel kod alwora. Osetimore gima en mit bilie. Iyudo ka samoro sirikal ok oketo maino margi enono kata ka opa jopiny ni to gino onego gere kuma chal nade mondo mi obed ni en kuma kare mowinjore ni onego bedie. To mit bilie aparo ni osebedo mang'eny momiyo iyudo ka ng'ato chiewo to osemanyo license to gino oseket kama ok owinjore to gini dhi atarisha ngima japiny. Koro wan wakwayo ni kapo ni gigi itimogi to jogo omanye kuonde moko mabor gi jopiny to ging'iew lope mabor gi jopiny. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kuna mkujongi kanyo umekao kudo yuyo mara mokongo chendo ni mara migawa ninoka ote uworo mato katika mano abro somo gikapo kwa tieko kikini mabori. Bere mar funi, onding, tok maremo kata tuo mar choke chandi. Binti funi moro motur, madwaro bero. Kik chenro mar Free Orthopedic Medical Camp manotimre St. Peter and Ann Hospital, Rwaka Chengeso, tarik 8 dwe mar 8 higani by oko. Neno jalonyo weche choke kata orthopedic specialist en ono mongi chudo moro amora. Kod picha ma igoi kaachiel gi chiwo thieth e nengo mogonyore. Ni mathoth, ywa tol e namba mar 0722 150 620 mondo ikaw okang' mar dak maonge rem ne kinde mabiro. St. Peter and Ann Hospital, Rwaka. Your health, our mission. Wachino ragu, en ng'ano mano miyi pesa kae. Koro insani nyalo siemona kitiyo gi lweteni. Siemna. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Wachigni kendo nya Kwaramogi. Seche mang'anyo mar jochiw thieth pod dhi nyime pacho ka kendo thiro chenrogo jodak e kaunti ma Busia pod medo kadhe matek seche ma jotuo e osiptende mag piny owacho iduoko pacho. Osiptal maduong' ma Busia mogen kod oganda makono kod jopiny piny libamba ma Uganda pod odong' kolor e seche mang'anyo dhi nyime ka e kaunti no. Apisas mag thieth nobago ng'anyo mamuol kochomo e apise mag sirikal nyaka e od bura mar kaunti no ka giting'o kalatese ma ondiki dwaro margi. Jochiw thieth go wacho ni tend kaunti ma Busia oserem keto e tim winjruok margi gi riwruok mar jochiw thieth kuom mohingo dweche 6. Moko kuom dwaro margi bende en rem ndiko jochiw thieth ma e bwo UHC. Challenges mob kama sisi wagonjwa hapa Busia District Referral. Unaingia hapo ndani,
unaangaliwa, unaandikishwa kitabu, then unatumwa kwa daktari, anakuandikia madawa ama anakutuma nje kwa lab. Kindly, our governor, we are requesting, kama wale ulieka kwa ofisi hawawezi fanya kazi, I think kwa our officers unaweza chukua tu mmoja akusaidia na hii kazi. Na we are wondering, huyu patient akitoka kwangu as a clinical officer akifika kwa yule mwingine, kwa ile kada ingine, ugonjwa yake inabadilika ama riski yake inabadilika. So kindly, as clinical officers tunaomba tu kidogo tu, kuongezewa tu kwa ile yenye tulipewa, tunaomba tu kidogo. Watusainie CBA tukue at peace. Madaktari wetu wamegoma, wagonjwa wako na shida, kupata huduma inakuwa shida. So tunaomba serikali, tunataka itusaidie, watu wa madaktari warudi kwa hospitali, wagonjwa wapate matibabu tafadhali. Tegemeo letu na hili hospitali yetu ya Rufaro ya Busia. Hata mimi saa hii niko na mgonjwa mwenye anataka atibiwe, apimwe, afanyiwe x-ray, lakini hakuna madaktari. Tunashurutisha wale ambao wanafaa kulipa hizi SRC arrears wafanye hivyo kwa vile ni pesa ambayo ilishatolewa ikawa approved na Ministry ya Treasury, SRC ikakubali, lakini sasa kuna wale wachache ambao wanaendelea kutunyanyasa sisi. Ndio maana tunaomba kwamba hizo pesa ambazo bado hawajakamilisha, tunaomba waweze kuzilipia. Idadi yetu ni 165. Jaod bura mabumula Jack Wamboka kwa Uganda County Mabungoma mondo yere jotelo madwaro kombe mag siasa manie riwruok mar Linda Mwananchi e yiero manyien mabiro kaka yor medo mbi ne Senator ma Nairobi Edwin Sifuna kod kukelnegi dongruok kolose kar chung'od bura mabumula. Wamboka bende okwayo josiasa maketo sirikal tesre mondo osir lwedo Sifuna e lek mare mar laro kom tend piny Kenya. Bende omedo ni Sifuna nigi nyalo mar telo ne piny Kenya yo makare kod rakruok e yiero mabiro, kolero ni riwruok mar kweth maketo sirikal tesre biro konyo e tego dwaro mar kweth mar Linda Mwananchi. Hata watoto nao Kingiona mimi mnaona great na mnaona Sara. Kwa majina ni Moses Wafula, ni mimi mzee wa kuwa nachangia kupitia kwa kanisa. Kama akina mama tulikuwa tumempata mzee. Sai wale watu wanataka ugavana wote Bungoma wapo na Sifuna. Tuko na Wagamati, tuko na timu Wanyonyi, tuko na Zakaria Baraza, tuko na mwingine anaitwa Ndrunji ako hapo ndani. Sasa ile namuomba MCA mkitaka kusaidia Sifuna akwe na nguvu. Wacha hii ukora ya Wambulana alikuja usiku kusema hata mimi niko na Sifuna. Hapana. Wambulana yuko na Sifuna. Ukipiga kura ya Ford Kenya unapigia Wetangula na unapigia nani? Mtu. Hayuko. Tuambiane ukweli. Mtu amedanganya watu muda mrefu hapa. Jack Wambulana ni kibaraka cha Ford Kenya. Chama sisi menyanyasa watu hapa ni hiyo Ford Kenya. Naomba ndugu zangu Kalonzo, najua mko na uwezo, unaweza. Ndugu yangu Rigadi, najua uko na uwezo, unaweza. Lakini tuachie tu Sifuna na Ruto macho kwa macho, ana kwa ana. Sisi tumejipanga kama Linda Mwananchi. Mumeona hii timu hapa, na nyinyi msiogope. Huyu Wambulana mpaka aende wapi? Nyumbani. Lazima aende. Hii ukora amefanya miaka mingi imeisha. Senator e County Mabungoma David Wakoli okwedo nyayo siasa mag kwede mag dhoudi kendo kwayo Uganda mondo osir duond bura mora mag yiero ka gionge gi kihondko. Kolose sikund primar ma Siritani, Wakoli okwero jaod bura ma Mkurueni John Kagusha kuom goyo siasa makelo pogruok kuom Uganda, ni mar pogruok e siasa okonego bed gino makelo tulo e kindgi. Wirani en yor katiba ojiwo jotend County Mabungoma mondo mi orang yore mag bero sekta mar somo e county no, to ahinya somo mar ECD. Kapkate na loan Doro, hiyo pesa inaenda wapi? Mimi nitapambana na yeye usiku na mchana, na hata nitisha hata siku moja. Amesema juzi jana
ati mtu akipigia Kenya Kwanza kura watamwandama hadi mfunguni wamtoe wamnyorosha. I want to tell Gakucha, hapa Bungoma kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna Wakisii, kuna Wataita, kuna Waganda, wote tunaishi kwa amani. Asilete uchochezi kwa watu wetu. Kodhi nyimeni ogai mar doho matako me oyango chenro machielo mar yudo ratiro ka opogore gi dhungruok mag buche e doho kata alternative justice system e doho ma Bomet. Ma en okang' mar kelo machiegni lai mar chiwo ne ji ratiro ne e yo mar twak achiel kachiel maonge tulo ka bende ageta mare en yudo ratiro e nengo mayot. Chenro no koro omiyo kaunti ma Bomet obedo kaunti mar 16 rwako chenro mar tieko gwandruok e yor twak ka koro kauntis mamoko mapok orwako chenro no ijiwo mondo orwak chenro no mar kelo ne doho yot e yor tich. Growing up, many disagreements were resolved through dialogue, wisdom, and the collective guidance of respected elders. I can see some of them here. Those values of listening, reconciliation, and community responsibility remains as relevant today as they were those days. Together, these initiatives reaffirm our commitment to making justice more accessible, responsive, and rooted in the lived realities of the people that we serve. That justice is not defined by the location of a courtroom, but by every person's ability to obtain fair, timely, and dignified resolution of disputes. What HAS will do is help us resolve community disputes, which include land issues, family conflicts, neighbor disagreements, before they escalate. It will strengthen our communities and reduce the burden on our courts, but it will never be used to shield criminals. Telo mag dhowedhe sub-county ma Suba Central ka omakore gi jogo ma ochung' ne rito alwora kod jokanyo mamoko e sekta mar pith rech ochako chenro mar chwalo ler e dhowedhe ma alwora no. Jafwambo marwa Ali Abich gi ler mathoth. Jogo ma ochung' ne rito alwora e kaunti ma Homa Bay osebedo ka golo ywak margi e wi chido mag dhowedhe mopogore alwora mar Nam Lolwe kaluwore kod taka moting'o chupni mag plastik, jwelni kod yugi mamoko makunore kod itho weti aoya e dhowedhe ma bende chido Nam Lolwe kendo hinyo ngima lee modak e pi. Dhowath ma Wadiang'a ma en dhowath maduong' e sub kaunti ma Suba Central osebedo ka ochido kendo yugi osebedo kobiore e dhowadhno maka koth ochwe to yoro nyaka Nam Lolwe ka jakom dhowedhe ma Suba Central Gideon Rang'wa wacho ni koro giwuok oko ni dhowedhe ma kono ketie ler. Kilwa moro mar rech mar ngege dhi bedo maber kabisa kendo dhi malo rech biro piny ka biro nyuol nikech wang'e maber kata mana tenis michieke namni en gima kel sum komako kata ng'ut rech kama en nyaka chieng' rech to kode koro miyo gimoro amora ma dho nam olil miluongo manyalo bedo plastic wadwani wagol wawang' mondo wabed gi ler mar dho nam ma biro kelo riwruok mar beach management unit ni en nyaka bed koro kobyo ni koro kwa biro as a team e kwa nyalo time wabro kor mbaka ne BMU ma Wadiang'a and every BMU mane sub county marwa kaka yor neno ni kedo kod jwelni chupni mag plastik e kin taka mamoko ma jopiny osebedo ka keyo aoya e dhowedhe jogo mochung' ne rito alwora kaachiel gi jokanyo e sekta mar pith rech e gwenge mag Suba mane ochako chenro mar keto ler e dhowath ma Wadiang'a okone jolupo kaachiel kod jopiny modak e alwora mar dhowedhe mondo were gi tim mar puko taka aoya mar reso ngima lee modak e pi. Around place ni ma wantiere ni Wadiang'a ne bet kolil maloyo beaches ma wantiere godo kar kae. Koro en mor marwa mar partnering kodgi kod Eco Impact gi Viti Farm mor mondo mi watim alwora kar kae kod puonjo jo modak Wadiang'a beach kar kae kaka onego bed ni giketo ler ma margi. Ka alwora mar nam olil to ngima mar rech ok bed maber. Ka waweyo solid waste kaka plastic gi pampers gik machalo kama kod dhi e nam to rech chamo gi bende. Ka gidhi e diet mar rech kuonde ma rech dake bedo ni richo to ngima mar rech bende bedo ni koro ok ni maber. Koro kaka kambe mapidho rech
okudwaer ni mondo nam obed molil. Ka bende gijiwo mondo jokombe mag dho wedhe oket chenro makare dho wedhe magirito mondo mi jopiny kik puk taka yo moko winjore. Gigo modak e pi, gigo modak oko kata gigo mafuyo. Kwa keto alwora bedo maber, sechego gimoro amora bedo mamor. Wan kaka Eco Impact jogo madil kod weche mag environment wa exercise ni omorowa maduong' kabisa. Ai mapunde wa modhe, madhogo wa modhe, be mamine waluo kete, be mwaluo omena and everything. Koro kolil to ngimawa ok ni sawa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar funde ma jogedo e alwora ma Lokichar County ma Turkana obago ng'anyo kaluwore gi mano ma giwacho ni ok chulgi omenda ma oromore gi tich ma gitimo. Giwacho ni ichulogi omenda mar shillings 1,000 kuom weg tich ka jolwedo to shillings 500. Omenda ma giwacho ni ok oromo dwachgi. Fundego koro kwayo mondo ywakgi oketi e tim kaluwore gi kaka ne giwinjore. Simiti imepanda. Sisi wenyewe ndo tumebaki, sisi kama fundi tumebaki nyuma sana. Hii 1,000 imelipwa, hii 1,000 tumefanyia karibu kwa miaka ambaye ipandi. Tukasema kuwa hii pesa tunataka iongezwe. Na ikiongezwa kweli tunataka mtu wa mkono aongezewe 300. Unakuta sasa watoto wetu hawasomi kwa sababu pesa haipatikani, nyumba naye inadaiwa rent. Sasa ndio tumekuwa na mashida. Siku ya leo tuliamua kabisa tukiwa mafundi tusiende kazi, tulilie community waone ya kuwa hakika hii pesa inaweza kutusaidia, ndio ikaonekana tuwe na lengo moja ya mafundi, tusimamishe kazi. School fees na watoto wanasoma. Kwa hiyo 1,000 kwa fundi sasa tayari kutoka asubuhi lunch breakfast umekunywa 100, lunch umekunywa 100, umekula 100. Hii 800 ile inabaki haitoshi gharama ya nyumbani. So ndio sisi tukaona kwa vile kila kitu iko inapanda, sisi yani vile tuko kwa hii Kenya yetu hii tuko ni kama hata hatujulikani, kwa sababu hakuna siku hata unaweza sikia serikali huko ikisema mafundi, hata kutaja jina tu ya fundi naye tuwaangalie hakuna. Sasa sisi wenyewe tukachukua jukumu, tukasema ya kuwa siku ya leo hatuwezi fanya kazi yoyote. Sikunde mantiere machiegni gi kar rito le mag bunge mayudore Nandi Hills osechak pog tangi mag pi gi piny owacho mondo dwok chien ywaruok mosebedo e kinde mogwaro e kind le bunge kod jodak e ndalo oro. Migawo ma ochung' ne le bunge nochiwo tengni mating'o pi lita 20,000 e sikunde mopogore opogore mayudore e alworano. Kolose sikund primar ma Kaptien, jagoro ma ochung' ne le bunge John Chumo olero ni chenro makamano biro konyo sikunde pith mar yiende ka pi ma iolo ne yiende biro yudore machiegni kendo e yo mayot, gino mabiro konyo e rito alwora kendo jopuonjre biro bedo kod lony mararie rito yien. This water tanks is part of our initiative as State Department for Wildlife to work very closely with the schools for purposes of capacity building and also bringing on forward the issues to do with reducing diseases and problems that do occur in schools. When you bring water tanks or you provide water closer to them, then we reduce the human-wildlife conflicts that arise because of the children and the teachers and even the community who are actually going to collect water. So these water tanks are not only for the school, but also for the community around. Whenever they have activities, whenever they can access water, they can be able to get from this place. One thing again that we want to teach our children in schools is the issue of habitat restoration, issues to do with smart agriculture and all that. That at the end of the day, they will be able to reduce human-wildlife conflict. The schools that have also benefited, they will ensure that they develop nurseries. They will develop the nurseries that are going to be used to develop trees, seedlings that are going to be used by the schools and also the communities around.
Riwruog rowere man kod talanta mopogore midendo ni Coalition of Creative Association kata koka e kaunti ma Mombasa kone kata obedo ni talanta magin godo nyalo jologi e weche mag yuto. Jogo mawuok oko mar siro gigo magitimo pod ni piny mokalo kotelegi kod jakomgi Collins Mangicho gikoni gisiro lwedo agenda mar piny owacho temo konyo godo rawere manie sectors mopogore to chutho mag ohala ka koro gidwa ni piny owacho bende orangie chenro manyalo bero talanta mag rowere e kor gwenge ma gikoni biro konyo e thiro weche mag rochruok mag arita kod nok mag tije mar rowere mathoth osebedo ka yuago ka dhowadh nam chumbi. Tunataka tuone zile social hall, community halls zitumike na wasanii, wacha ziwe creative friendly, wacha ziweze kuwa ambazo wasanii wanaweza either zilipia pesa kidogo ama wanaweza zipata kwa through partnership, kwa sababu spaces ndio imekuwa ni changamoto kubwa sana. Available spaces are very very expensive. Now we understand the creative economy vile ambavyo kupata hela, kuingiza hela ni changamoto. Wenye tunaoishi na changamoto za kimaumbile. Tumekuwa na changamoto pia katika usanii na mahitaji maalum, mahitaji tofauti kama accessibility za buildings, vile tunaweza kujimudu kimaisha kupitia sanaa. I personally would like to request that Honorable President to organize a meeting and meet us, furthermore the COCA committee, so that we can see a way forward on how we are going to uplift this thing. We as artists, we have got no authority to access very many places. We want to be given something like a license. Tuko hapa leo kama COCA tukiamini kama sanaa inalipa. Na sisi kama vijana, sisi kama wasanii tukilipwa, hamtasikia any cases of insecurities, hakutakuwa na teenage pregnancies, hakutakuwa na drugs and substance abuses, kwa sababu vijana will be busy. And by getting busy, we will feel motivated na tutaona kama tumepewa mgao mkubwa katika jamii. Even the PSS, especially mwenye na support vijana, that is PS Raymond Omolo, azidi kuongea na vijana pia katika department ya creatives. We welcome him so that at least he can able to lend a hand for creative economy, and na sisi sote pia tuweze kusaidia. There's a version of you that's already in Qatar, watching the Doha skyline catch fire at sunset, standing beneath the Qatar towers that curve overhead like waves frozen in glass, kicking up dust on a desert safari, laughing at the 4x4 crests at Golden Dew, wandering the quiet halls of Museum of Islamic Art, history whispering from every wall. And right now on a boat to Banana Island, white sand, clear water, a zipline waiting at the far end of the beach. This version of you is one booking away. Hotel, tour, and your visa all included, starting from $2,080 per person, sharing for 5 nights with View Travel. Call or WhatsApp +254 073 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Egweng ka gweng, eot ka ot, nitie mich moro marito mondo nenre piny. Anadil mana gi beats kende. Chwech lwedo mawuoyo ewi sigendni mag ogandawa. Mana kidi ma pink. Kidi ma pink. En mano a natural pink soapstone. En lek mok nyal lingang. Kuom tienge mang'eny, joma nigi lony osebedo e kindwa. Koro wasungogi kendo waketogi ayanga mondo girieny. Pok maingo, sunga marwa. Ng'at matimo gimoro ma unique yudo ni product minyiewo ni uwe peke yake ndo unakuwa nayo. Local talent should be supported because they make you something that is personal to you. Poko pogore, kod Sharon Ong'ao, Tich Ang'wen, Sari Okinyi, Kik Bai. Tedo
gi chiemo medo chore machiegni kodi, wabiro ire mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama mang' moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mangen, but keto deep fried nutrients go there. Kichwa ke mangen nutrients there. So that's why what you come. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jalieta juma ka juma, mano kanyero tich adek, ka bende chendo ni inwoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo nya Kwaramogi ka wadhi nyime gi weche manyien e chenro ni mar migago. Jopur mag oduma kod ngano e kaunti ma Narok ochiwo ndalo 4 ne sirikal mondo res sekta no e loso lwasi mar chiro ne mwandugi ma ka ok kamano to gibiro bago ng'anyo. Ka gilose boma Narok, jopurgo wacho ni nengo mane giwinjore gi joreg chamgo sani ok lu kendo giyudo lal. Gidwaro ni jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe odonjre e wachno mar reso ohandgi ma ka ok kamano to gibiro bago ng'anyo mar tipo. Tumekubali na hii bei. Na hii bei ni tegemeo ndio imetoa. Na tegemeo walipatiwa kazi na serikali. Sasa bono wanataka tena kurudi nyuma na yale yote ambao wametoa, na ndio hii. Sio sisi ndio tumeandika hii. Hali kama Kitale ambaye ndio basin ya chakula mingi sana ya mahindi, hakuna kitu. Eldoret hakuna kitu. Nakuru hakuna kitu. Tegemeo saa hii ni hapa Narok. Na hapa Narok tunafinywa kama mkate ile ambayo inagandwa. Tunadanganywa hapa, tunapewa vitu kidogo na subsidy, lakini ingine mingi inapandishwa. Kila mwaka bei ya dawa inawekwa ushuru, inapanda. Kila mwaka bei ya diesel inapanda. Na hizo ndio vitu tunatumia kwa ukulima ya ngano. Na kwa nini kila mwaka na kila wakati tunataka kufinyiliwa bei ambaye hairudishi gharama? Mkulima anajikokota kutumia pesa yote, anaenda banki kuchukua maloni ya kukusa ile mimea, alafu baadaye mtu anataka kuja kutunyanyasa. Wakati tunafuna, wasimamishe importation, wachukue kwanza ya wakulima wa Kenya. Ili yetu ikikataa kutosha, basi wafungue importation baada ya kununua yetu. Tumefuna ngano, ndio hii mahindi sinajaa hapa, hakuna kitu inanunulika. Kwa hivyo tuko hapa kupeana siku 3. Kama hatujajibiwa tutaenda maandamano. Na hii ifikie Ministry of Agriculture.
gunia mzima ya mahindi shilingi 3,900, mtu atarudi kwa ukulima. Na vile saa hii soko vile dunia vile inaenda. Doho Manakuru dhi nyime gi bura mar nono lala mar Brian Odhiambo ma en jalup manolala poya nono e alwora ma Nakuru e lwet apisa mar KWS. Odiochieng' ma kawuono dereba mar nyamburko ma otimo neno ne obedo gi kinde matek mar rieyo wechege e wi gima ong'eyo kotenore gi lala mar jagono. Lilian Atieno lerno mathoth. Achich mar abich e lal mar jalupo Brian Odhiambo miluongo ni Abdul Rahman Sudi ma en dereva gikone ne odiochienge mar chiwo neno e nyim jang'ad bura mar doho ma Nakuru Kipkurui Kibelion. Kuom thuolo mar seche 2 mane Sudi lero nende, ne nitiere bagni e wi kaka ne owe rawera more lwete, rawera ma ichich ni en Brian Odhiambo. No lero ni rawera no ne otwe lwete ne gitol. Gino ma ogwenyore gi neno manochiwo motelo ni ne otwe lwete gi opingo. But you told the court that you would occasionally chat with the suspect. Did you chat with the suspect or the woman? Both. Was the suspect involved in your chat with the woman? No. You were chatting between the suspect and the woman as you chatted, correct? Kila mtu koko yuko na nafasi. Speak to the woman a little bit, the suspect for a moment. Apisano no kelo buoke i doho kowacho ni jagono nogoye gi okumbo kotiyo gi teko mang'eny kendo ringo lale i bungu. Kanidayo dhoge, Sudi nok nyal duoko gimomiyo jal ma e kinde mokalo nosewacho ni ne teko ne oserumo, gikone ne ochako ringo kendo ma olale i bungu. Kabla hata nijue kitu gani huko inaendelea, nilikuwa niko chini. Nilianguka chini. So wakati najikusanya ile kuamka na nasikizia uchungu, kapata alikuwa tayari ameanza kukimbia. Dereva no lero ni chik ne wuok kuom jatendgi Francis Wachira e gik mane timore alwora ma Vietnam kod alwora ma Sewage. Achije makwan gi Roma 6 ka gin Wachira, Sudi, Evans Kimayo, Michael Wabuhala, Alexander Lorogoi kod Isaac Ochieng magin apisas mag KWS ochim kod kes mar lal mar Brian Odhiambo e alwora mar Nam ma Nakuru tarik 25 2025. Kesni ibiro winj kendo tarik 24 dweni. Lilian Atieno, Ramogi TV.